Wachno mana kaka itemo fuonono. Nitiere weche mang'eny ma kata ne wawinjo jatelo ma koro nogol Bwana Murkomen kane iwacho wach levy mar ndara. Nitiere kaka ne gino dhi hinyo jopiny nikech nidhi med petrol. Ting'e ni dine bed ni yawa gi nyithindwa gi ok ochung' matek to gigi nyichi itimo gi atima gagoko. Dong' waneno mar udi no. Donge jatelo timo atima gagoko. Ni jopiny ywag ni yaye gini hinyowa. To ichunowa gi ot nang'o to wan gi udi jomoko kuomwa. Tang'o momiyo ing'ado pesana ni idwa chul godo ot ma an awuon ok bi konya. Tiyudo kiriyo gi ariya gi thuon. Koro riyo mane iriyo gi gi thuon ni, ng'ato koseriyo gi thuon kato oduogo nyisou ni dong' ne watwak gi jopiny. Ni ne waketo gini mondo ji ogoye mbaka. Wan kaka wanene, wan gi rem mar udi. Omiyo kwagero udi to wadhi kete e nengo mapiny to koro jakenya ka jakenya gidhi bedo gi ot. To kata kamano nitie gik moko mopondo e wach udi midwa losgi ma ka ji temo penjo to ok gidwa fwenyo ni ji ok gidwa keto ayanga. Emomiyo wawacho ni lweny madhi mbele ni kendo mbaka ma nyithindo gi oketo dhi mbele ni ma koro oriwo jo Kenya te en mbaka ma nyaka dhi mbele en bur ma nyaka chiegi kor kibro biye mondo tutu no owuogi. Sani pod koro kochake. Omiyo wan pod wawacho mana ni giket aketa kinda kendo gik moko kaka gitemo fuono achiel kachiel ratiro mar rito ng'ato ka ng'ato. Mano en ratich ng'ato ka ng'ato e pinyni monyuol ni ngimani ok nyal kaw akawa. Mago gik mok goye mbaka, mago gik mitimo nikech en ratiro. Mano ni kare. Millicent, gigi timore ahinya e sirikal mamalo. To ka wawe mano bende waseneno e counties mamoko ma waneno rowere ka bende pod medo dhi piny ka gisundo ahinya governors, jotelo e county.